okingi mag keto arita e mbui ka mag line obed motegno kendo mogiro seche duto kendo geng'o jok ma samoro pachgi galagala manyalo temo sol lwetgi mondo mi ong'ike. Dr. Bernard Aete, chenro ma ka sirikal tiyo kod okang' machal kama, gin pek mage manyalo betie chopo dware mar choko mar osuru mondo eka oriemb uchumi mare kata yud dongruok mare kaka sirikal kod dwaro mar jopiny magiketo e singo magi? Awinjo gima daktari owacho, tan gi weche ariyo mamiyo chunya go kibikibi gi wach mar choko osuru tioro kamoro achiel ni. Awacho kamano nikech ang'o? Ineno ni sama sirikal nigi appetite, sana sirikal ma pod wan godo gi pod wan kod gi doubt, pod wan kod gi gwenyruok matin e weche gi mag handling the e-system. Awacho kamano nikech ang'o? Awacho kamano nikech iyudo ni weche ma kompyuta gi kata kwa chako ng'iyo gi kaka ne sirikal ni obiro e telo nyaka sani. Ne sirikal ni obiro e telo to ne wan gi gwenyruok e wach mar kaka noti gi kompyuta mondo mi gidonje e telo. Mano wach ming'ini pok wawuoye. E wach no bende adwa wacho kama jaduong'. Dr. Matungang noduok wada. Wewa bro duoko. Yes, ang noduoko. Wawa munda wachi. Wacha. Pod wan gi chich gi sirikande ni. Gi tugo tuk kompyuta gi. Nikech ne wang'eyo ni gitugo tuk kompyuta ni mokelo gi kuma gintie. Wawa munda wachi. Ichichi ni tugo gi tuk. Achoko ni jogi tugo gi tuk kompyuta gi. Mana kaka ne kamago giri otugo gi tuk kompyuta ni. Momiyo gitelo. E kaka idi tugi tuk kompyuta ni. Ma idi mago jopiny. Wawachi gig momiyo wacho kamano. The controller of budget nyakang'o yande mokalo ka ni neno gik manindiko kata gima ne timre ne noywak ni salary ne chieng' moro fwenyo ni oketi nyadi 4. Daeto se yudo salary ne achiel to kesa ne nyadi 4. To pesa to pod ni choka bed mana gin pesi manochoki mag osuru bende. To wacho ni nong'iyo gino ma be in fact no wuoye ko wacho ni yawa gik maneno gi chija ni ntiere kuo e sirikal. Mago pesa mano osechoki. Koro ka pod wadwa tiyo gi ariyo ni to wachoko pesa ne sirikal ni. Ing'eni ka ineno ka nyang' owuok e nam karingo to wacho ni nitiere sheda, nitiere chandruok e nam. Ing'eni nyaka iwinj nyang'no. Margaret Nyakang'o nowuok mowacho ni nitiere problem, nitiere chandruok e pigino. Emomiyo wan wacho ni kik gidhi piyo mondi gigo e break mondi mondo wang'i ane ni to kata ka gidwa kawo pesa ni to be nitiere consensus, be nitiere winjruok. Namba 2, be nitiere proper legal framework ma gini nyalo chung'e, oriwre, be oluwo katiba, be ochung'e wi chik mondo mi obed ni wabet abeta ni kwadhi mbele to wabet ni onge ng'ama ochich gi nyawadgi. Tanyalo wacho ni sani daktari to wachich gi wach ariyo ni nikech mokwongo kata sani nyocha giwuok ni gidwaro ni mondo gikaw pesa mag school fees ochul gi ariyo ni jaduong'. To koro kichulo school fees mokwongo, education is a devolved function. Iyudo mama moro manitiere e gweng'o kucho iketo ni nodi ariyo to chulo go gige mojwa chulo go. Kata in kiparo be wasechopo a level moro as a country kaka jo Kenya mwanyalo wacho ni koro wanyala bedo ni wan comfortable kata wan gi yweyo ni wanyala ka choko pesa twaoro e sirikal mamalo, sirikal ma pod nigi tugo moko mag kompyuta gi jaduong'. Kata in kineno ng'eni weche gi onego wapar malong'o jaduong'. Dr. Matunga en achiel kuom jogo mochung' ne